Moko nyakoromogi en ni kaka yo mar geng'o landruok kute mag ayaki e kaunti ma Siaya, riwruok moro ma ok mar piny owacho mabedo otisi ni Bolena Enterprise komakore gi riwruok machielo mong'ere kaka Africa Enterprise Challenge Fund ochako chenro makoro geto ting'o malo yuto mag joma mine e gwenge ma kono. Apisa maduong' mar Bolena Enterprise Manobela Kinyi wacho ni weche mag landruok kute mag ayaki osebedo kadhi malo e gwengego koluwore gi wach mar bedo ni dhier otimo ne e gwenge ma kono. Gino bende owacho ni kokalo kuom riwruok ma gin gono gibiro temo matek mondo koro gichiw sir ne joma mine mondo mi githegre kod timbe mag terruok machwe kelo landruok mag kute mag ayaki. Jafwambo marwa e kaunti ma Siaya George Amolo gi ler mathoth e wachni. Kaluwore gi jata yore tich ka riwruok midendo ni Bolena Enterprise no ero Mikae Bella Kinyi, mai chenro mane gichako mondo mi okonyie duoko chien landruok kute mag ayaki e dho wedhe ma alworano. Nafwenyo ni e dho nam weche mek joboya ng'eny emomiyo iyudo ni HIV landre nikech ng'ato nyalo bedo gi jaboya ariyo, jaboya adek, jaboya achiel nyalo bedo gi mon mang'eny. Koro iyudo ni tuo achiel landre. Koro mano emomiyo ineno ka narango community kaka ji odhier. Ta awacho ni yawa marech onge ni ang'o ma mon gi bende mondo gidonji gibende gipidh rech nikech pidho rech ni nyalo timore nyalore. Koro kae maber ne ka Africa Enterprise Challenge Fund nobiro. Koro wan wacho ni wanyalo miyo gi fingerlings, wanyalo miyo gi chiemo to gin to ginyalo konyo gi mondo giyud kata cages kamano. Ka Diana Mithuke mar riwruok machielo midendo ni Africa Enterprise Challenge Fund wacho ni thor margi maduong' ne neno ni gimiyo minego eko mijing'o to kod teko kata nyalo mar timo handrech ma okoroch ratichgi ahinya to gi joboya. We have around 600 women organized in groups of 20 who are already engaged in cage fish farming. So the objective of this program is to empower women to be able to sustainably engage in aquaculture. This program has a target of saving the women from the sex for fish practice, which is a discriminatory cultural norm, and also empower them to be able to participate in their blue economic activities fully. Nyogi wacho weche gi yodho wath ma Kugwari e Central Sakwa Bondo Sub-County, kama mine manie chenro mar pith rechno kotelnegi gi Rosa Koth lero ni chenro ni oseloko ngimagi. Bolena kae wapidho rech kendo mondo mi watim pur mar rech mondo mine kik thagre kor gweng'. Nikech nitie jok miluongo ni joboya. Joboya gi osebedo ka sando joma mine sana nikech ka in gi jabochi to jabochi maybe en ng'ama dichuo to dwaro ni mondo oharasti mondo komiyi rech. Amo timni timbe moko ma ok owinjore. Mane momiyo wapako Madam Bella kuom kelonwa project ni kaachiel gi ACF. Wach manotiel gi jowadgi Immaculate Penina to kod Mary Atieno. Chon ne ji paro ni mon ok nyal dhi e nam, mon ok nyal idho yie, mon onge gima nyalo timo kuso kata lupo. To sani pidho rech omiyo wanyalo wuok mwadhi e nam, mwapidh rech, kata chiemb rech gi waloso ka kendwa, mwausgi. Kendo waseneno ber through this, wanyalo wacho ni ma is a training nekech osekonyowa. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya, an George Amolo. Giko weche manyien nyakwa Ramogi.